En higni adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto kaw tend Kenya. Moko kuom jopiny ywak ewi pek mar ngima kendo gichiwo paro ewi okenge ma gidwani mondo otim kaka lokruok mar reso uchumi. Ripota marwa Millicent Adhiambo noloso kodwa. Higni adek mar tend William Ruto, jopiny wacho ni pek mar ngima oridore mokalo, kakata tero nyithindo e skul en lweny, gino ma giwacho ni weyogi mana ka gigwonyore gi pado. Gik moko mane watiyo gogo bechgi ne bet odok matin. Sani ngima oidho to pesa no be onge. Koro kata kaka iyud pesa med ng'iewo go kata mogo onge. Pesa tin to value ne be onge gi value. Inyalo yudo matin to kigogo budget ok rom. Michop mana kinyalo ruon gi nyithindo nyuka. Samoro kata nyuka ne maonge. Ane awuon ka Kenya osetiyo kodwa maber. Nengo ngima odhi malo moganda oganda mar Kenya ywaka. Kata pesa michulo ne nyithinde skul bende oganda mar Kenya ok winj maber. Gik moko bechgi omedre ahinya. Sigana makama bende chalre nyaka ne johala matindo ka giywago medruok e nengo modhi mag tedo, sukari kod mogo, gima koro miyo yuto margi duono piny maru ka giyango ni mano bende koro chuno ni nyaka chiemo ok giyud moromo ne joutgi. 20 liters nanyo 1,200. Sani 6,000. Ofla kwe 6,000, 7,000. Kudu kodok pinto 5,000. To chumi okose kwa maber nikech bias odok piny, ji onge pesa. Koro ka ji onge pesa, sales manya uso kata 10,000, uduogo 3,000. To chamo 3 meals in a day. Sani koro wakat, wachamo 2 meals. Kata sami chamo 1 meal. Mondo koro balance. Kata mana joriemb apiko bende ywago pek magikaloe ka nengo mauta magitiyo godo idho kinde ka kinde, wach maketo nweng'o margi dok chien. Chon yuto ne bet ber lakini sani ang'ang'ana chikini kiluo kor ka fuel be koni be oidho to ambe oinyowa. Yuto nyaka loso kata 2,000 kata 1,500. Sani to en mana moyudre ne mang'idonjgo. Kata kamano ok gin oganda duto masoko wang' piny owacho. Moko kuomgi wacho ni rach mar ochumi masani ne obiro kochakore e piny owacho mokalo ka gikwayo oganda mondo ode mana nyuok. Uchumi ndio loso ndio. Okanya wacho ni ok loso ndio, lakini koro ing'eni odongi gina riyo to jidoke yiero. Kwa sale ando ganya mana wacho ni wavumulie tu wamime time nikech ing'eni uchumi oknya idho dichiel. Koro mbeo koro obe wasapoturu gima jagot ni timo. Osebambana nikech uchumi ne piny. Otemo matek mondo mi uchumi oidhi. En mani piny mana yudo ka uchumi nosedhi mapiny modok piny ahinya. Koro gisani warituru kendo wahore uru nikech ang'eno uchumi dhi bedo maber. E sama nengo medo ridore, thoth oganda jo Kenya sundo mondo mi piny owacho oduok chien pek mar ngima ahinya to e mwandu mochuno. Ni mondo oduok uchumi piny, oduok nwa kata mana mogo piny. Nengo mogo oidho nwa, makata kaka wanyalo timo onge. Ogol osuru mang'eny mokete baye e gik moko. Osuru gikogolo odhi pesa dhi bedo ngima dhi dok piny. Ko oket pesa e ground, pesa ok duogo piny ground. Mondo oduoke nengo chien kuom higni ma wadong godo 2 kati ichaki go kura mondo jopak ni Ruto omiyo wakoro wawinjo maber. Tem duok no kata ngima piny mondo bede at least kamoro ma levelized. E sama koro en higni adekni, penjo to pod medo mienjo ni to en nyaka karang'o ma oganda jo Kenya pod biro medo neno pek e nengo ngima to kod lokruok mar ochumi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.